Halo Maro. E wuod Ugenya ndalo mang'eny. E Maro kawuono aneno hono yawa. Hono manade yawa. Kawuono aneno hono achieng' osegabedo kodinda odinda nodiwuor wadhi kanisa odiwuor wadhi walam. Eh. Kawuono nende adhi achieng' e kanisa ni. Idhi kanisa? E adhi kanisa marwako na sat ma sat mane baba nang'weda go chae Kericho oroma malich ka an wuod del. Sat odimbre kuom aina. Sat ma kinyiewo? E ilawro wuonyero wadonji kanisa. Kadonji kanisa to awinjo ka yie wiya ochung' achung'a mbanga acho ni ah kanisa ma wang' ranga wang' ranga to acho ni ah wuon an wende momiyo wang' ranga mano kan adonjo to abet. Ibet ikom. Eh. Marara we koro imoko injili. Wach maler. Injili nendo yala ela teng'a injili oteng'a teng'a injili ibayo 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 ma be ni injili en kite. Eh. Ah and koro iywaga sani. Buk ochuowi. Injili ng'ani ogolo buro buro mni mbele chuo kae moyalo injili ma ni samoro idimbo neno kanyo iwako sat moromi ngano to iyi kwar ma kata remo berbere haleluya iyi kwar ma gima ori chamo litni haleluya samoro idimbo neno kanyo to pesi ok ton dhako dak kuomi gotong'o yeso paki samoro idimbo neno kanyo to maro kinyiewo ne lada to piny mangima ng'iyo nyaka Amerika haleluya Ah, mano ochuoyi. Ii, nenda lung'o wiya piny karomba acho ni awa to nende kawuono yal rachera manade arangie kuma chieng' nitie maro karanga chieng' achieng' amina amina en igoni achieng' go amina gi futina ma amina tiwena nogweyo Okego. Eh, achieng' go amina ma ting'o na bambe ma lipolo. Acho nu olololo kara manende gima opanga an mobagna injili ma kawuono. A ok ng'ani daro injili koka chuo to duoko koka mon. Ago ni tho Nyasaye kinind. Kucha yaka koro odhi oketho. Ni jowete, mine mineno wengegi ler kaegi. Jehova Ruoth Nyasaye morito. Yesu paki. Mine gi moko dak go to e udi. Haleluya. Mine gi moko kumul ndop mogo. Haleluya. Mine gi moko chuo gi pesgi kiton odak go tong'. Haleluya. Mine gi moko jowete inyalo neno ni wengegi ler kama gipako Jehova Ruoth Nyasaye. Aha. Mine gi moko dak gi sot waya e udi. Sot waya. Mine gi moko dak gi sot waya e udi. Kendo akwayo ni kopo ni idak gi sot waya, ti a malo waketie lamo. To mara chieng' chung' nano hwa. Agonu wuo lo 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 achieng' nyaro bambo ni kawuono hona thuon juok marom nade yawa. Achieng' chung' nodak gi sot waya. Ayaye. Achieng' ka goya kata gi luth to weya e dala ka biro hona hon bila. Mano to otimo marach dak Oh, olandi daya. oh, oh. Kuom hawo maber mara lung'a lung'a wiya ka, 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 ka ting'o malo to kara kanisa igera gi dhoudi mang'eny ayudo dhoot moko kabada ma koka chwich koni enda turo go tur Kisumo ba dhi kabisa. Ai dhi dala. Eh, adhiga sani an ni dala an ni ot ka sadne mabe pod arwako arite. Pok oduogo. E arite ndo dhi nyoluoro jawij oja ojagina kowinjo ne en chieng' mchele goganda to okwamo e bul ne en moting'o bul. Aya e lewi. E nende odhi. Koro arite oa nyoluoche no oduog ka kawuono nyaka ng'eyo. Mara chieng' adwa puodho puot ne wuon. Aya e gocho noroma chieng'. In rita waya adwa puodho to mara chieng' ni achieng' ni be nyaka nyaka med ne dhako. Adwa meto ni. Mano tiyawo wiye. E wang'e ameto ne kendo adwa namedo ne mawacho Kiswahili. Meda meda. Chieng' ok inyal nyisa cha e dier dhano nyaka metni. Eh. Mano ema ne michiemo. Onge gine hapana bembeleza. Eh.